nyaka giko. Kawachako en ni piny owacho koni ok obi chopo kare moko kuom dwaro mag lakteche e wi osachgi kod chenro mag jopuonjre interns. Jachiw wach e lo piny owacho Isaac Mwaura ni loso e kaunti ma Nairobi. Ka e kaunti ma Kisumu to jagoro mong'iyore e migawo mar thieth Mary Mudhoni okoni ok ginyal chopo kare dwarogo mane ochaki higa ma 2017 gi odiechieng' achiel. Kaka Judith Omondi lero, riwruok mar lakteche ma KMPDU okoni ok gidog chien e dwaro maggi. Kendo ng'anyo dhi nyime kaka wuono bende giyaro badgi mar golo oko lakteche masiro thieth e kuonde thieth maduong' mano ma Kenyatta. En ng'anyo ma pod nyalo kawo ndalo kaluwore gi weche mawuok e dho ji ma winjo bed ni loso kendo tieko ng'anyogi. Jawach e lo piny owacho Isaac Mwaura odiechieng' ma kawuono kane loso e boma ma Nairobi okoni piny owacho ok bi chulo lakteche mag interns kaka riwruok mar KMPDU dwaro sani kata e ndalo mabiro. Wanadai shilingi 2,206 kila mwezi, lakini tuwezi kujimudu kwa hilo jambo. Hata muda unaokuja hatuwezi, kwa sababu hizi ni $1,500 kila mwezi. Ni Wakenya wangapi ambao wanalipwa mshahara huo? Wach ma ose kod jagoro maduong' mar KMPDU Dr. Davji Atela mabende ne loso e kar thieth maduong' ma Kenyatta makoni ngang' ok ginidog chien ne dwaro magisebedo ka gisundo piny owacho mondo tim. We said before and we are insisting that the issue of interns cannot be negotiated. We are saying the issues of CBA that we signed in 2017 cannot be negotiated. We say that the issue of comprehensive medical cover, these are things we can't discuss. The issues that we raised to the government, which were 19 and have now been reduced to 11 because they've been consolidated, including the issue of registrars who are slaving in different hospitals. These are things that you can't negotiate any further. Mwaura bende koni gi chichni nitie ji madhiro lakteche mabende mor ka ng'anyo dhi nyime mondo mi ute thieth mag ji giwegi maginie wegi oyud jotuo ma odhuro. When you've already said go collect your letters and then people are saying don't do so, basically then you're playing politics. Yeah, and maybe there are other forces behind them that just want to sabotage the whole process. Of course, people are going to lose out when shift works, when SHA works, and so therefore then, especially the private medical healthcare. And some of this involves these doctors. Let's say the truth. Because they work in public and also have private clinics. That's the truth. They are there. So they are now diverting traffic to their private clinics. It helps them. The more the crisis persists, the better. E kar thieth ma Kenyatta kama ne lakteche gi orome, giseyo weche mag Mwaurago, kendo gikoni kata mana ute thieth mag ji giwegi, kod lakteche matimo chenro mag chwalo paro e nengo mar jotuo consultants, ok bidhi nyime. Kawuono gichungo ma Kenyatta National Hospital, ka kiny gibiro chopo Eldoret kod ute thieth mamoko. As of today, all the consultants will not be offering services just like doctors are out. And tomorrow we'll be in Moi University and MTRH to have the same rallying call. And what that means is that the training, the clinical trainings in the University of Nairobi has also been suspended completely, beginning today, until such a time that the government will listen to the issues that we raised in the strike notice. And we are going to escalate it such that we are going to stop all offering also private services that were offered before by consultants. Jagoro maongirore migawo mar thieth Mary Mudhoni kata kamano bende oloso kakoni midhierogi ok ginyal tieko e odiechieng' achiel. Rome was never built in a day. We cannot just sit down in 5 minutes and complete all the issues that you have complained about from 2016. It would be wrong for me to take back money to Treasury simply because we are not agreeing on something. So I'm imploring on them. It would be important that they get their licenses after internship, and that is why the government has gone ahead to release a huge amount of 2.4 billion. Ng'anyo gi mag lakteche ni odiechieng' mar 22 mar clinical officers e ndalo mar 5 ka jothieth matiyo e kuonde pim mag ute thieth laboratories to ni odiechieng' mar 2 mar ng'anyo margi. Judith Omondi, Ramogi TV.